Erokamano nyikwara Mugiro kamane nyako mketera Mugi TV kaneno ka Nyasaye yieno chako chopo chenro maro imore sani sadek mondo mung'isi gima osebedo ka timore pacho ka. Wantiere kaendi gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa. Bang'e ang' nwago mbaka e wach mar chenro mar nyithindo bedo e sikul kata boarding school. Ang'o ma nyaka tim mondo mi wang'e ni gin kama ni kare kendo kama rita mare ni kare maonge masira mora manyalo timore negi. En gima janyuole mang'iyo koso serikal koso jopuonj. Bane mbaka mobro goyo gi Michael Oliech Obambo, en jakom mar Kenya Private School Association Kisumu. Entiere studio ma Kisumu sani ndio dhigo kode mbaka bang' daka matin. Nairobi ka to bro go mbaka gi Habil Ondiek mena apisa mar Usawa agenda. Ncha gitimo nonro ma giyudo ni nitiere ng'eny sikunde ok orito chik makare mar mondo mi gineni nyithindo ni obet kama ber mantiere gi kwe maonge kaka ginyalo donje masira mora mora. Wabro go kode mbaka mondo ni ang'o mane giyudo kanyo ndalo mane gitimo nonro. Mano ang' saa 3:30 ibo bro yie ni mondo migo simu mondo inye ni pachi ni tango ng'amo nego beni ka one ondama ka en janyuol en puonj kosen sirikal. Ando kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien ma wan go. Jotendwa dwani mondo Adani okaw pap. Adani is proposing to take over all ground handling operations. All of them. So we are telling you, fly at your own risk. Chenro mag wuodh ndege orochore kaluwore gi ng'anyo mar jotije mag pewego makwedo kang' mar sirikal kit alap mar JKIA e lwet kambi mar Adani. We give them the day today just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh. Nonro dhi nyime wi masich mach mar Hillside Academy ka sirikal bendo chaka pedha e sikunde mar rango arita mar jopuonjre. He has designated His Excellency Honorable Peter Anyang' Nyong'o, the Governor of Kisumu, to chair any and such meetings of this committee. ODM omiyo Anyang' Nyong'o ting' mar bedo jakom mar kuku mar tend duond burano. Dibedi ene ogai manyien. Erokamano. Chenro mag wuoth kokale pewe mag ndeke ma pacho ka endi nyalo chako dok e wang'e kendo bang' riwruok mar jotije mag pewego chungo ng'anyo margi motimore kawuono. Okang' ma kamano biro bang' romo mane okelo kanyakla jotend jotijego, riwruok mar KOTU kod apisas mag serikal kamoting'o tend pewe mag ndeke KAA kod jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir. Riwruogno osingo ne jotijego ni onge ng'ata mibiro kawne okang' kuom bago ng'anyono mane en mar kwedo kang' mar sirikal keto paw ndege mag JKIA e lwet kambi mar Adani. Sisi tumesema kama kawaida hatupendi strike, but strike sometimes is prompted by a situation that you cannot run away from. Tulikuwa hatuna documents have been made available to us, most pertinent documents as requested by the union. We undertake to go through them within 10 days, working days, and flag out areas of our concern which shall immediately be pointed out. And I want to assure you, Cabinet is here to protect the interests of our Kenyans. Program ya kurudi kazi, labda kuna wale wanahitajika kuwa kazi saizi, hamko kwa uniform, tunaomba KAA management lazima iwafacilitate. Kama ni wale wanataka kwenda nyumbani, uende uoge ukuje kazi. Sina sawa sawa. Kata kamano chenro mag wuodhe ma pacho ka endi norochore paw ndeke ma pacho ka kaluwore kod ng'anyo mane obagi gi jotich mag paw ndeke makwedo kang' mageto keto paw ndege mag Jomo Kenyatta e lwet ji giwegi. Kwan maduong' mag jowuoth mane ochope paw ndeke go ne piny ogonya ng'ing ni mar onge ndege mane donjo kata mawuok. Jafwambo marwa George Aoko miyo ler mar wachni. Jotich e lap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e boma ma Nairobi ne ochopo singo margi mar bago ng'anyo kendo rocho chenro duto mag wuoth. Man en yor chwalo ng'ur margi motenore gi chenro mar keto pawno e lwet kambi ji giwegi midendo ni Adani Holdings Limited.
Miche kod miche mag jowuoth mane ochopo kanyo mar idho ndege kendo dhi kuonde mopogore ne okwamo ni mar onge ndeke mane donjo kata wuok e pauno. I got a message from Kenya Airways a couple of hours ago saying come to the airport 4 hours early with no explanation. It's very frustrating. I have to get home. My flight is from Nairobi to China. I came here because I wanted to get a quick flight, but unfortunately, as you can see, things are not as we expected. Kata kamano, duol mochung'ne tayo chenro mag wuodh ndeke pacho ka kotelnegi kod jataa tije margi makojolo Henry Ogoye ne ogolo ote mar kwayo jowuoth duto ng'uono kaluwore kod ng'ikruok mane obedo. E alap mar ndeke ma Kisumo, jotich ne bende obago ng'anyo margi ka gisiro jowetegi ma Nairobi ka gikoni chenro no chal ni itime e yor piny maonge ler. Jowuoth mane chopo kanyo ne piny ogoyo nyang'eng bang' yango ni onge ndeke mane donjo kata mane wuok, ka moko kuomgi ne opong' mana gi wach ni onge dhi wuoth. JKIA is our home, and JKIA is our father, is our mother, and is our everything. So in short, we are telling the government, go away with your dirty deals of Adani. Go, go! Go, go! Reject Adani, reject! No go beni bedo side gi mondo gi nyiswa again from prior ni there are some delays madi bedo to abedo mana ng'eyo ni magi otimore kasi chopo airport o affecta kabisa nikech koro tuna na riti. Weche ne okopogore e alap mar ndeke ma Moi e boma ma Mombasa, kuma jowuoth ne oriedo ka gin kod geno ni weche ne kidek lokore kendo yienegi dhi nyime kod wuodhgi gino ma kata kamano ne okotimore. Thothgi ne onyiso ich wang' kaluwore gi ng'anyo ma kamano ma gikoni okonego roch wuodhegi to chutho mago mane dhi e pinje ma oko e wuodhi mane ochan chon. My initial flight was to be 9:30 a.m. nifike Nairobi 10:30, and then I'm to take a flight from Nairobi to South Africa. Ilikuwa ni 12:35 nifike South Africa 3:55 p.m. Jana usiku nikapata mshangao, flight zimerushwa kurushwa. To be honest, I have no idea. We have just arrived from our hotel and we are just waiting here in line for our flight. Tumeambiwa kuna go slow. Sasa tujui ni go slow ya aina gani na itafika saa ngapi. Let them go back to their hotels. Ama rudi nyumbani. They won't travel today. Leo kidogo itakuwa shida na tunaomba msamaha. Jotich mag pauno mane jobago ng'anyo ne oramo moumo gi piny ok ginidoge tich ngang' ka bende gikwayo jowuoth duto mane ochopo kanyo mondo mi odogi kuonde mane giaye. Luoro margi en ni thothgi kidek wito thuolo mag tije ka diponi pap ma Jomo Kenyatta oketi e lwet kambi ji giwegi mar Adani Holdings Limited. There's not been an aircraft that left JKIA since last night, midnight. Okay? There's not been an aircraft that has left Moi International Airport. Services are grounded. Na sasa ndo tumeanza. It's a corrupt deal. Why are they not giving us all the papers? Mbona wataki tuonyesha hizo papers zote? Tuone ni nini na wanaficha mbele ya watu. Anakuja na tamu zake na sheria zake kutunyanyasa. Ni kama kutunyanyasa. Na ni kama serikali imekataa kutusikiliza. President aende ampatie shamba. Hata hapa Mazeras kuna shamba. Ajenge airport hapo. Ainvest hapo andike wa Kenya. Lakini kuja kuchukua JKIA sisi tumekataa kama wa Kenya. Ng'ikruok ma kamano ne bende obedo e alap mar ndeke ma Eldoret kuma jowuoth ne oywak ni gin okonego rwakgi e lweny mantiere kind piny owacho kod jotich manie pawe mag ndeke ma pacho ka. On getting the JKIA being managed by foreigners, we are all concerned. We need to get to know what does it mean. 30 years is quite a long time. George Aoko, Ramogi TV. Chich moro nitiere ni winjruok e kind sirikal kod kambi mar Adani e tayo paw ndege ma JKIA nyalo kelo lal mar tije kendo mayo jo Kenya thuolo mar timo ohala e pewe ndeke ma pacho kaendi. En achiel kuom weche manjao chuny jotich kendo miyo gi bago ng'anyo. Gin ang'o mantiere winjruok momiyo jotich ok mor kode? George Bati kolonwa wachni. Kona mar onge mar tich kama oganda jo Kenya mathoth yudore kata bang' tieko tiegruok. To jomosoyudo tich kuwinjo ni nitiere dwaro maling'ling' mar gologi e tije, to nyaka gimak amen kod ng'at madwa gologi e tich, kendo neno ni mok gi okopuki. Ma e gima timore e pewe ndeke ma Thurka ma koro jotich ong'anyo ka gichich ni poni kambi mar Adani mawuok e piny mar India okawo ting' mar tayo paw ndeke ma JKIA, to jotich buora dhi dong' maonge tich. Adani is proposing to take over all ground handling operations, all of them.
which means again, employees working for ground handling companies like Swissport, and these are our members, we represent them. We have Tradewinds, we have Eurocraft, all of them will be rendered redundant. They will have no job. In terms of how many people, for example, directly impacted, we are looking at a population of around 20,000 employees directly employed by different entities at JKIA alone. To Adani to waneno ni kubiro ka to wan kaka jotich wadhi hinyore nikech chalore gi gik ma Adani nowacho ni kubiro to gima odhi kuongo timo ne odhi kuongo duoko jotich piny, kwan jotich piny. Mar ariyo joma nyalo dong' idhi duoko osachi gi piny. Koro gi kama osegikone ok wang'eyo joma gi midhi duoki tidhi tergi kanye. To joma dong' ma idhi duoko osachi gi piny gi tidhi duok nang'o? Kaluwore ni dwaro mar Adani en ni mondo gibi gi taa pewe mag ndeke ka gine ma ging'eyo ma sirikal ok odonjore. Luoro nitie ni dwaro margi mar medo omenda ne joma timo ohala biro miyo jo Kenya ma osebedo ka loko e pewe ndeke ma pacho ka wandgi podho, kendo ji mamoko ma gichich ni nyalo wuok e pinje maoko ema nyalo bedo kod thuolo mar timo ohala e pewe mag ndeke. The proposal is to raise the levies. You know, for business people who have rented, you are running a restaurant, whatever thing you are doing, you have an M-Pesa shop within JKIA. Adani is already proposing, even before they get the deal, they are proposing to increase the levies. See that? Which means it is a polite way again of pushing out the business community currently at JKIA. E winjruok e kind sirikal kod Adani, kambino mawuok e piny India igeno ni biro tayo tijene kuom kidienje adek. Ka kidieny mokwongo kambino geno gero kuonde ma ndeke donjogo e ndara mar chako ng'wech kata piyo e nengo mar bilion 98 gedo mowinjo bed ni rumo higa mar 2029. Tielo mar ariyo en gero kuonde ma ndeke wuogo e ndach ng'wech kod kar chungo ndeke ma osepiyo gedo madhi kawo bilion 12 kendo biro rumo higa mar 2035 kod jiwo lony manyasani e wi chenro mag paw ndeke ma JKIA mageto kawo omenda maromo bilion 81. Kata obedo ni winjruok e kind sirikal kod Adani koni dwaro maduong' en mar keto paw ndeke ma JKIA rang'iny mar pewe ndeke ma idewo e piny mangima, maling'ling' koni opondo kaka Adani dwa tayo JKIA kuom higni 30. Bang' tiko gedo, Adani dwa ni gibi gibed kod thuolo mar tayo JKIA kigen koting'o choko mag omenda e ohala mamoko ma ok otenore kod fuyo mag ndeke kuom higni 30 ma sirikal ok odonjore kodgi. Bende gidwa ni mondo sirikal omigi higni moko ma ok gichulo osuru ma ikawo kuom ohala ma kembe oyudo, ma dho ngere dendo ni corporate tax. Kambino bende dwa ni tok higni 30 gibi giyud thuolo mar yudo atamalo 18 mag omenda ma JKIA oloso higa ka higa. E kinde ma sirikal oramo ni paw ndeke ma JKIA ok ousi ni Adani kendo ni winjruok margi kod kambino biro medo bero paw ndeke ma JKIA, kelo ohala ne Kenya kendo onge jatich madhi wito tije. Jotich ni kod chich ni winjruokno dhi chiwo thuolo ne oganda mawuok e pinje maoko mondo yud tich kendo mayo jotich masani tije maggi. George Bati, Ramogi TV. Koro ma mbaka mang'no go sabuch jopiny ni migawo mar somo lando ni gisechako chenro mar goyo peksen e skunde primary kod skunde mag secondary ma pacho ka marango ka bende giluwo chike mag nyayo arita mag geng'o masiche e skunde go ma pacho ka endi manochuogi gi migawo mar somo higa mar 2013. Report ma kama endi biro e kinde ma migawo mar somo katiyo kanyakla gi migepe mamoko mag piny owacho dhi mbele gi timo nonro e wi gino manokelo masira mar mach e skund primary ma Hillside e Ndarasha. To kaka Lydia Okeyo bende leronwa bero mar ringrego ibiro chaki tich ang'wen. Ndalo auchiel bang' masira mar mach kelo tho mar jopuonjre 21 e skund primary ma Hillside e Ndarasha e kaunti ma Nyeri, nonro pod dhi mbele e wi gino madine kel masira makamano. Tipo mar od nindo manyo wang'no nyiso dirise manotem muke gi nyithindogo, ranyisi ni ne gitemo manyo yo mar wuok e kar nindono. Kiyo mag dirise otore ka odno manoger gi bau ni kod ranyisi mar pek mar majno. Penjo maduong' makoro ichwalo ne wuon skunno moyangi kaka David Kinywa en ni to ang'o momiyo kuonde dak mag nyithindogo oger gi bau. Matimore kinde ma matron mar skunno wacho ni ne oonge kinde mane masira no timore, ka penjo mathoth koro nyuolore ni to en ng'ama nonego taya kapok jopuonjre go nindo. Kaparo moko to wuok kapo ni japuonjre moro notemo simo taya to ng'ikruok mar stima okelo majno. Shule yenyewe iko na shida juu, kwa hiyo dormitory hakukuwa na matron, hakukuwa na security, hakukuwa mpaka na security light. Though tunajiuliza maswali mingi kama saa hii ni nani
anguka kwa kasi yake. Chenro matimo bero no winjo chakre kawuono. Kata kamano, jonyuol no kwa thuolo mar neno ringre nyithindogo kapok otimnegi bero. Gino mano omiyo chwal chenro makamano nyaka kiny. So to give them that closure and have us walk the journey with them, we give them the day-to-day just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh. E kinde manonro dhi nyime skuno ma Hillside Academy, migao mar somo lando ne gisechako chenro mar goyo pekse ne skunde ma jopuonjre odakie kata boarding schools kod mamoko mar rango kabinde giluwore gi chike mag geng'o masiche skunde. Chenro makamano osechakore skunde primary kod junior secondary, ka okang' mar ariyo mar timo peksen makamano biro timore skunde secondary ma pachoka. Chike mag geng'o masiche skunde go luwore gi chike mag somo ma pachoka motisi ni Basic Education Act 2013. Chikno lero ni kuonde nindo mag jopuonjre nyaka bed kod dhoudi ariyo malach gi romo fut 5. Achiel kuom utego chakore ka achiel bedo e giko utego. Dhot machielo nyaka bedie diere ma inyalo wuogo apoya kendo nyaka ndike ni emergency exit. Dhoudigo nyaka yaure ka wuok oko. Bende chike golero ni dirise kik bed kod chumbe matindo kata grills kendo nyaka giyaure ka gichomo oko. Otenni mag nindo nyaka bed kod thuolo maromo mita 1.2 e kindgi kendo kuonde mikadhe kata corridors nyaka bed malach romo mita 2 kadhi mbele. Otendnigo ok owinjore kendo japuonjre ka japuonjre nyaka bed gi otanda mare. Chikno dwaro mondo miket kuonde go milome mag mach machiegni kendo manyalo chopie mapiyo. Ginego mach nyaka rangi maneni tiyo kinde ka kinde. Jopuonj kata jogo mochung'ne kuonde nindo nyaka tim nonro makare kuonde nindo mag jopuonjre kapok gidhi nindo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Mane mbaka mang nogo ni tang'omiyo mago ok timre sikunde moko. Mane mang no winje buch jopiny. Lakini wadhiane mbele weche mag siasa ni kuku mar tend duond bura mar ODM koro walo gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kaka jakom mar kukuno kinde ma ugae mar ODM Raila Odinga biro bedo gi dich kaluwore kod kisera mare mar ombulu mar manyo lemo mar AUC. E romo mane otelne gi Raila Odinga owuon, oyanga Anyang' Nyong'o kaka jalno ma oromore gi lemo no kaluwore gi lony mare mar ariyo. Jafombo marwa Eric Owenga ni kod ler mar wachni. Koro gikone duond bura mar ODM otieko rumbi mosebedo ka fungre ewi kaka duond bura no biro dhach e kinde mabiro e seche ma ogai mar duond bura no Raila Odinga wang'e koro ng'iyo malo piny Ethiopia lemo mar telo ne kuku mar tend Afrika mangima. E romo mabende ne obagi e magawa moro bore ka kuku mar tend ODM nosidho Ngire Anyang' Nyong'o monde emobiro bed jakom mare kuom dweche 4 mabiro. In light of the grueling campaign by our party leader and the need for him to focus on this for the AU chairmanship, he has designated His Excellency Honorable Peter Anyang' Nyong'o, the Governor of Kisumu, to chair any and such meetings of this committee, the Central Committee, that may become necessary during periods of his absence. Professor nosebedo Executive Director machama, nosebedo be Secretary General machama mar ODM. Koro en ng'ama ong'eyo kaka chama ringo. Aparo ni emomiyo party leader osettle on en mondo okony e yor mar kojolo e keto kom sama party leader odich gi wuoth. Duond bura mar ODM e thuolo manok mosekalo osebedo ka sakni kendo jotelo ketre ratil mar kawo kom man kod oteku kaka koro ma oredhne Ngire Nyong'o. Kuku mar ODM no mabende otisi gi jo agunda kaka Central Management Committee ni kod oteku kendo kinde duto ng'ado paro ma ideo kendo mamulo teko mar duond bura. Party leader nigi tije mang'eny. Achiel kuom gi en chairing mar Central Committee. Party leader iluonge weche mag chama kamoro amora e Kenya. Koro en emobro wacho ni deputy party leader nyalo dhi e functions mage koonge nyalo dhi kamoro amora tiyo ni officials ma wan go be korka ne oketi e positions gi. Koro kapod gi settle bende kapod watero party mbele. And since the constitution does not allow the SG or the chairman or any other person other than a person being the party leader or his appointee to chair that meeting, that is why that step has been taken. Kako kang mar tego ODM romar kukuno bende no ng'ado ni yiero mag kor gwenge mar chama no kuonde mane oko bagie ibiro timo kamano dwe mar 11. Mikael Gladys Wanga ma en jakom mar ODM Kenya mangima lero nigi ikore man ni ODM ochung' motegno kendo ongirore
kaka dwarore e bwo tende. Wan gi mpango motegno mwawacho ni wadwa tego party. Wadwaro ni mondo jowa otim registration mar party, oteg party, kendo wabro bedo gi party elections bende kinde mabiro mabro bedo communicated gi chama. But wadwa wuotho e kondete mag Kenya ka watego party e yore gite. Kukuno bende nodino fuok mar jakom mar ODM bade ma Migori bang' tho Philip Makabongo ma 12 higa mokalo. Lemono koro omi jar bura ma Wendo Walter Owino. The leadership of the party in Migori, the committee is proposing that Honorable Walter Owino will be acting as the chairperson for Migori following the demise of the former chairman, the Honorable Makabongo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend duond bura mar National Liberal Party, Dr. Augustus Chalo Muli, oyudo loch maduong' bang' doho yango gwelo mare kaka jakanyo ya put madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC e lo duond bura mani kod jood bura manok. Ng'eto no ne en lal ne ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka mano walo okil Kamaloka Koki Muli monde mochung'ne Azimio apudno. Koki Muli kod Lange koro omi chik mondo kik gitem talo kata kao kar Dr. Chalo. Jokanyo duto e burano nyisi mondo koro kaw ting' mar omenda ma gitiyo godo e yalo burano kigen. Ng'eto no koro chiwo thuolo ne Sidho Waput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC bang' kane bura ma kamano ne ochungo chenro margi mar chako tich ayanga. Bas bang' mano to dhi yue moro machuok podogi weche manyien ma pod wabro kelo iri kaka pok odonje buch jopiny. Ramogi TV ma Mark Aluga japeng' achiel ma Bom Center nini e yo makare gi min oda Pamela Chieng' kod owadwa Kevin Omolo kani Nairobi Lakisama. Erokamano ahinya Mark Aluga. Neno ka nitiere moko kendo ka en Ramogi TV ma endi Obonyo Juok wuod Kalamindi. Wagoyo mos kuom mago matimore pile pile Kenya ka endi ka wan kod Kilo Odira jagoro Cornel Ojuok Nyasaye med paro Kenya. Erokamano ahinya. Wadhi yue moro matin waduogo bang' dakika manok. Pilot, uko ready ku take off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na deposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki Jet X. Rabolo ne naero uso nikech rabolo onge gi challenges gik mamoko nigi season to rabolo ne en okolat en no weyo lweta eka mondo en ayud thuolo mar reso wuode Bakaran. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu.
warwaki kendo ni duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC oyango ni gisejoko kendo choko mwandu manoyaki kod jomibadhi maromo siling bilion 5 ka gichwalo mwandugo ne sirikal kar jot mar jatend piny Kenya Nairobi kaendi jata tije ka EACC Twalib Mbarak olero ni thoth mwandugo gin lope monywando mag doho, migawo mar obila kod migawo mar nono yedhi kata luongo ni KEMRI e kind mamoko bende. Jatend piny Kenya William Ruto chiko od bura mondo kasre kod chik madhi chiwo kum mager ne jomibadhi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E kinde nyasi mane obagi ka jot ma jatend piny boma Nairobi, nyasi mane oweyo ka dho oganda omoko ka EACC yango kit wang' teko ma jomibadhi yako godo mwandu mag sirikal ma onge diemo wang'. Belonging to the Kenya Police. Ka giriedo kit mwandu mosechoki kuom jomibadhi kendo duogo ne sirikal, jata tije mar EACC Twalib Mbarak oyango ni mwandu ma EACC olodho kuom achudhego mane oluchore kod mwandu sirikal nyalo romo shillings bilion 5. Your Excellency, today we are here. We are gathered to witness the handing over of about 35 titles, measuring approximately 18.71 acres with a total value of about 5 billion shillings. Mwandu ma EACC olodho kuom achudhego oting'o lowo mar municipal ma Kisumu maromo eka 2 ma en shillings bilion 1.4. Lowo ma bende do ma Kisumu obetie. Adek mamoko mojuki boma ma Eldoret oting'o lowo mar eka 3 maromo shillings bilion 1.2. Lowo mar sekta mar obila ka municipal ma Eldoret bende ne oduogne eka 1 mar osiptal mar kaunti ma Uasin Gishu maromo milion 7 e wang'e. Item number 1 is property in Kisumu municipality measuring about 2 acres, which is about 1.8 acres, belonging to the judiciary. You can imagine grabbers went to the judiciary to steal their land, which is worth 1.4 billion shillings. Second one, Your Excellency, are 3 properties in Eldoret town measuring 3.25 acres with approximate value of 1.2 billion, which are in favor of the Cabinet Secretary, National Treasury, as a trustee of the National Police Service. Achudhogo bende oyudh kuom gilo machielo Kilimani, ma en nus mar eka maromo shillings milion 7, ka e kaunti ma Kisii, plode 13 maromo shillings milion 300, duto ojuki kendo oduoki ne 10 kaunti ma Kisii. We have 13 amalgamated plots within Kisii municipality, valued at 300 million, which belongs to the State Department of Housing. Magi timore ka jatend piny William Ruto koro kone od bura mondo kasre kod loso chike motegno machiwo kum makwiny ne jomi biro yudi kod mibadhi. E paro mar chik manie nyim od bura mar Senate to kod od bura mamalo dwaro ni jatij sirikal ok owinjore odonjre kod timo ala kod piny owacho manyalo duodo sirikal kata pisas mag piny owacho. The proposal to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, along with other relevant legislative updates to statutes concerning corruption. These amendments will expedite the investigation and prosecution of corruption and economic crimes, ensuring that such cases are concluded within 6 months. Chikno koketie tim, to lwenj kedo kod mibadhi biro ngirore makare, mana kaka otiel kod jakom mar EACC Dr. David Oginde. Our legal framework needs to be streamlined for efficiency and effectiveness. Corruption is a serious threat to our nation. It undermines service delivery, weakens public policy, compromises the public interest, and erodes our institutions, depriving the government of capacity to secure the country and deliver development. Kata kamano, EACC okichore gi chien ne lwenj kedo kod mibadhi, ok get governors to kod jodito mag sirikal. People have viewed EACC as anti-governors, that we are just after hunting governors. We are not hunting governors, we work with governors. Enforcing zero tolerance to corruption is essential for the attainment of all these goals. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lokruok mar moko kuom jotije piny owacho mar kaunti ma Migori ma ogole migepe moko ka itere migepe mamoko osekelo ng'ur moko kuom jotich. Tend kaunti ma Migori to bende kwedo weche mar iliekore nitiere jotich ma oriembi e tich. Jojuma miwalero.
Dwe ma okalo ten kaunti ma Migori ne oketo lokruok mag jotije e migepe ma opogore opogore. Moko kuom jotije gi mang'eny gi gin ward administrators ne oteri migepe moko e lokruok ni ma otim kod kaunti ma Migori. Lokruok ni kata kamano osekelo ng'ur koni kod kocha ka kuom moko kuom jotich ma oloki ma bende moko kuomgi koro chwalo duondgi ka okalo kuom moko kuom oganda kata jokanyo go mag oganda. Wadwa ng'eyo ni to sami goli e tich ni idwa ket ng'a nikech tich en gima ng'ato ka ng'ato tero papers ne e kindike tich to ok inyal golo ng'ato e tich nikech fitina mag siasa. Siasa noserumo, waweuru siasa mondo jowo tim Migori odongre. Ok wadwar wach moro ni nitiere jomoko mabedo kut ka ketho ni sirikal. We jogo tijgi nyaka chieng' moro Nyasaye mene golgi. Dore timogi kamano to nitie yore moko midhiye marach. Ok inyal bukori ni golo ng'ato tich to board magolo ji tich pod onge. Ward admin, sub-county admin gi direct magi jomar permanent. Negi tiyo ndalo Obado left dem okoriembogi. Sani gisetiyo. Kata bang' kaka ng'ama machielo donjo, gibiro tiyo. Gino ni beni golo gi tich ka nitie makosa magitimo ama transfer minya timnegi. Moko kuom jotije ma olokigi ywak ni chal ka gimi getogi nikech chung' margi mar siasa. Wach bende jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima koro kwedo nen miriambo. Wan jotije mag sirikal matiyo kate gin jotije mag sirikal ng'ama gipako kisiasa. Kata beni moko moganda wacho ni moko ward administrators gi koro riembie tich. TV mara mogine oyango ni ward administrators gi ok oriembie tich to koro lokgi ka iterogi e migepe mamoko. Jotije mogole molok ngas manye gitiye onge moro amora kuom jotije go ma oduoke ngas mani piny kata ma lokruok no dhi chwanyo kitich kata kimsara kata kuom alliances e yo moro amora. To nikech weche ariyo, mokwongo chik owacho ni mano kik timre, to kendo mar ariyo wan public service ma sensitive. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni lokruok ma otimo kuom jotich en mano ero ma otim kalore kod chike matayo yorego mag jotich ka beden mano mar bero chenrogo mag tich e kaunti ma Migori. Wang'iyo maduong' en ni mondo ng'ato ka ng'ato kaluwore gi tiegruok ne to gi somo mare to gi medruok mosemedore somo to gi lony mare to gi kako chiwore ne tich ne watemo pogogi kendo oro ji kuonde mawaparo ni ka gidhiye to ginyalo konyo jo Migori maber. Olima wacho ni kuom jotije duto malo 20 ma oloki mana jatich achiel kende ema nosechwalo ywak mare ni ok odwar mondo koro loke. Tend kaunti ma Migori yango dhodi koro yaw malach ne jatich moro amora ma bende koro ok mor kod lokruok motim mondo koro chwal ywak mare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nok mar ute magawa kod kuonde tongona en gino mosethiro kwan mar welo matimo limbe kaunti ma Siaya kendo duoko piny omenda ma kaunti no nyuolo e sekta no. Gavana James Orengo owacho ni welo mathoth thoro buono timo limbe margi e kaunti no kata odoko ni gin kod kuonde manyalo lombo wang' welo kaka nam kaka Nyaboli kaluwore kod onge mar magawa kod kuonde nindo manyasani gino mosehinyo gi mokalo e yor dongruok. To korka kore to jatend migawo mar yor limbe kaunti no Mikai Angelino Duor olero ni kaunti ma Siaya ni kod ji manigi talanta kod mich manyalo ywayo welo. We are going to have Siaya International Investment Conference. And I want to promise you that some of the sessions of the Siaya International Investment Conference will be held at VIP. So we want to make Siaya a center and a country for arts and music and sports. And I know we can do it. Can do it.
Wadonjore weche mag tuke kapok wadonje weche mag buch jopiny ni jang'wech machon makoro en jaked ne ratich oganda Viola Cheptoo owacho ni ngima maber kaluwore kod loch ma jong'wech ma mine osebedo ka yudo e tuke mopogore opogore nyalo bedo ni en achiel kuom gigo mosebedo ka kelo dongruok e kindgi.